Anyuola moro mawuok e gwenge ma Usonga e tong' ma kaunti ma Busia gi Siaya koro nigi lit kaluwore gi onge ng'eyo e wi chal mar nyargi Christabel Achieng' manodhi tich e piny Saudi Arabia. Kaluwore gi familia no, ne giloso mogik gi Christabel dweche auchiel mokalo kama ne gifwenye ni jal manondike tich nodonjone kendo bang'e nomake motere e tesend obila mapok giyango. Min mare Eunice Achieng' olero ni oboke mag Christine mag wuoth kata passport nokaw kendo gisetemo manyo kony kowuok kuom mbetre mar Saudi Arabia e pacho ka, okang' ma nyaka sani pok onyuolo olemo. Nanipigia naniambia, mama, najua ushanitafuta kwa simu haujai nipata. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia vile mimi niko hapa, niko ni boss wangu aliniitia maaskari walinipiga wakanivunja mguu na mkono ikawa na dislocation. Nikamuuliza ni nini ulifanya ndio boss akakufanyia hivyo? Akaniambia cha kwanza boss hakutaka nirudi, akaninyang'anya vitu zangu. Cha pili boss anasema ya kwamba mimi nilichapa mtoto na mimi mtoto alikuwa shule, nikaenda kutoa mtoto shule, nikapata mtoto na alama kwa uso, nikampigia simu akaniambia nipige mtoto picha nimtumie, nikamtumia. Kulingana na embassy tuliwaandikia barua na after 2 days huwa nawapigia, lakini majibu kamili hakuna. Ukiwapigia wanakuambia bado tumengojea ripoti kutoka Saudi Arabia. Saa hii vile tuliandika barua, saa hii ni karibu 1 month imepita. Sasa hatujui usaidizi tutapata wapi. Mwenye anaweza kutusaidia asaidie familia ili mtoto arudi Kenya.